Weche moko Nyakwar Mugajwang' en ni apisa moro mar obila odine tesend obila ma Eldoret Maiduguri County ma Uasin Gishu bang' wachore ni ne onego jahera mare kaachiel kod dichuo machielo kokalo e yor chielo gi kod lisasi aluora mar kamoro ma iluongo ni Jua Kali gwenge makono. Obila no mabende ni engasa mar constable tesend obila ma Tembelio nyo ni e tich otieno manyoro kaeto bang'e nyo ng'ade chuny mondo mi koro dhi oyue kata dhi okuota ndiwo e od math moro. Bende wachore ni en mar jaherane no ema kane ochopo kuom hayo marach nyo chiwo rodhno gi dichuo machielo ka nigi jaherane no gino bende nyonyao iye ma nyeo chuo chielo gi lisasi ma giwito ngimagi kanyo ji ariyogo. Komanda mar obila ma kaunti ma Uasin Gishu mano Benjamin Mwanithi ne owacho ni apisa mag obila tok winjo kata yudo report makamano nyochopo kama sero nyotimore ma ochweyo mako obila no kendo nyogi mae bunde bang'e to nyagi sembe achiel kachiel nyaka tesend obila. Ringre mar ji ariyogo nyoduogo tere kar kano ringre mar jomotho ma Moi Teaching and Referral Hospital kama koro